William Ruto. Ka ok kamano wadhi nyime kama jokanyo e sekta mar ohala mar wuoth obwogo bago ng'anyo ka dipo ni piny owacho ok ogolo oko osuru mane omedi mar mo nyamburko mong'ere kaka fuel levy. E romo mane gibago kod jofwambo, jokanyogo ogolo okenge abich ma gidwaro piny owacho mondo otim. Kama oting'o nono medo meto mar osuru mar fuel levy, lokruok e sekta mar wuoth, chako okenge mar tieko mibadhi e sekta mar wuoth kod keto lokruok e duol mochung' ne arita e apaya NTSA. Gimiyo piny owacho odiochienge abiriyo mar winjo ywakgi kendo gibuogo mar bago ng'anyo kapo ni piny owacho ok otimo kamano. De waher mar wacho ni nitiere usuru ma sirikal okelo kiling'ling' e weche mag mafuta kogole kuom siling 18 kodhi nyaka siling 25. Mwawacho ni mae ok en gimoro man kare nikech sama niluongo jokanyo mondo jokanyo odhi owuo, wan ne ok oluongwa. Koro gimomiyo iketo gigi to wan ok okaw pachwa ok en gino mwadhi yie. Omiyo koro wachiwo ndalo abiriyo mondo mi sirikal owinjwa kendo ogole oko. Kosegole oko to kanyo wanya wuoyo. To kapok ogole oko to wawacho ni koro wan wabro ma golo kokwa. We are consulting with the lawyers. We have asked the lawyers, and in fact we are writing to the Law Society of Kenya so that we can agree on how this illegality should be corrected, because you cannot increase or introduce a law and gazette it, because already there is a gazette notice. And this gazette notice, everyone will tell you that it was done on 10. The Constitution requires public participation in matters, on matters touching on mwananchi, of which we have not been involved. In fact, the bill, the budget was withdrawn. Why should they single out the transport sector?